Moko kuom jonyuol kod jogo modak gi nyithindo manigi ng'ol mopogore opogore Kisumu ne oyudo puonje wi yore mag rito nyithindogo. Millicent Adhiambo nigi lerno. Kar chung' od bura manyando eromo mane obagi matego jonyuol kod oganda riekni kaka ginyalo kedo kendo rito nyithindo modak kod ng'ol. Warado gi moko kuom jonyuol mani kod nyithindo modak kod ng'ol. Namaka maka ichine maber mutiku duchiko chichiko madhi anyuol e osiptal. To kuom hawi marach no wuok gi tiende. Nong'isa ni en gi chandruok ni muya miluongo ni oxygen ok odhi ni obwongo sama nonyuole. Ma obudho kapok oyueyo motere oxygen utiko almost 1 month. Nong'isowa ni nyathi nigi ng'ol mar obwongo. Afwenyo ni en gi ng'ol ka en ja higa achiel gi dweche 2. Masani anyalo wacho ni en gi higni 7. Pod ok onyalo chung', pod ok onyalo bet. En nyathi ma nyaka ang' tipidhe. En nyathi ma nyaka ta ang' ni nape gi pampas. Jonyuol go yango midhiero magirado godo e safar gi mar temo miyo nyithindgi go ngima makare. Daktari nondiko na nene ga juma ka juma, to juma manadhino ne en 1,000 pile pile. Transport be nan ga idho, koro naneno pek madhi machaka bolo kaka yuto ne pod nana tin no kanyal dhi mbele. Anyalo wacho ni en pek maduong' to gi moloyo. Ang'o momiyo awacho ni en pek maduong' gi moloyo? In ng'at ma ok nyal dhi kama idhi e wuoth minindi. Ng'ol ok yombi. Midhiero maduong' moloyo magidak godo e kit ngimagi mapile en akweda. Gijiwo joma nyisogi akweda kod joutegi machuo mondo giriwre kanyakla e miyo nyithindo modak gi ng'ol hera mana kaka gitimo ne nyithindo mamoko. Ng'ol nyalo yudi kata e wi dongo. Ng'ol nyalo biro gi yore mopogore opogore to iluonge ni en ng'ol. Koro weuru kwedo joma nigi joma ng'ol nikech kapok itieko wuodhi mar piny ok inyal ng'eyo ni tibiro gik kanye. Joma chuo ong'e ni mago kuong mwago thuchewa mwabiro godo. Anyalo kwayo joma chuo ni mondo uriuru kodwa mondo miwa mijing'o nikech wan mon wan joma nyap. Koro joma chuo uru woko mondo mu konywa kod nyithindo man kod ng'ol. Ikaw nyathi kaka achiel kuom nyithindi kendo ihergi. Komachielo gipuoyo sir magiyudo kowuok kuom riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Miral Welfare Foundation. Gino magiyango ni koro kelo negi yot neno ni girito nyithindgi kaka owinjore. Gisekonya, giserito na nyathi, omiyo sana wuotho ka ng'uto chung' kendo ka wuotho ka luor ni an gi nyathi mong'ol. Awuotho ka jachir kendo kata ji ng'iya gweng' tawinjo ka an kod chir. To koro gimiyo wa thuolo, iyudo ka ng'ato nyocho kano nyathine, sani en gi thuolo mar golo nikech ong'eno dhi yudo transport ma njotame. Koro miyo sani iyudo ka ji owuok oko. Chako chon oloyo dhi kajuoga. Ijiwo mine mogamo remo mondo ritre e yor chiemo kendo gichak chenro mag dhi e klinik chon ma ok olewo kaka yor duoko piny kwan nyithindo minyuolo kod ng'ol. But immediately you realize you're about to conceive, kindly visit the hospital. The parents and the mothers also, let's feed on good food. The foods we are feeding on nowadays and the mothers, the food they are feeding on, is not good. Any abnormality or anything that is a child that you are not understanding the cause or anything, kindly visit an occupational therapist. Ng'ol okeno inga, en mana chweche kido mopogore. Omiyo ijiwo jonyuol ma nyithindgi odagi ng'ol mondo we pandogi e udi. Nimar mano biro geng'o ber ma nyithindogo nyalo yudo. Oganda be okwa mondo nyisera e kindgi ma onge akweda. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyando, Kisumu County.